Esigana masingo ni jodak kod jogo malimo boma ma Nairobi medo nyiso luoro ewi nok mar arita e chuny boma ma giwacho ni sani olokore paw jokuoge kod jonjore machuoyo ji gi pala kendo mayo gi mwandugi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango notimo limbe e chuny boma ma Nairobi e otieno ma piny orugo kawuono kendo rango chal mar arita ma ogoyo mbaka kod jogo ma bende midhiero osepor kuomgi e kinde mokalo. Mae sigana. Obedo otieno kata odiechieng', chuny boma ma Nairobi kinde duto dich ka odo tinga. Ohala dhi nyime, jowuoth lao saa kendo jokuoye mamecho kod ang'enge bende chano chenro magi. E chuny mudho mandiwa, kata obedo ni ler mar taya odiedo e kor yamo, jodak malimo chuny boma ni ywak ni gie sani weche okethore ka jokuoye ma wengegi okolo kudho keto jogo magigogono mondo yier kind chiwo mwandugi te kata wirgi kod losruok mar dhano kata chuogi kod pala. Hao mambozi wakanianda, wakaanza kunishikashika mfuko. Jamaa moja akasikia simu. Nikaona hapa mambo itaharibika. Lekuwa jamaa akaambia au marafiki yake watoe kisu. Huyu mwingine akaanza kumwambia ama tumpake mafi. Mimi nikitembea hivi nikasikia kujaribu kubishana nikakatwa hapa. Sasa mimi ile kitu ningeomba sasa Nairobi hatuko safe. Tipogi magwang dede mawachoko e moko kuom dukni mayudore e chuny boma ni nyiso kaka jonjore gi monjo jopiny e odiechieng' alanga ma ok gideo ng'eny mar ji kata obila marito chuny boma ni. Achiel kuom jochiw arita mar magawa moro e chuny boma ni pod ywago dende bang' jonjorego monje kendo rodhe kod boka e kinde manotemo thegogi ka gidhao ka oparo ni omonjgi kendo bang'e ne gimaye simbe mar ong'we yamo. Wakaanza kupigana. Sasa mimi nikajaribu kwenda kwa zuia kwa sababu walikuwa wanaharibu kazi yangu. Wakanivamia, simu nilikuwa nayo kwa mfuko ikachukuliwa. Simu yangu haikuwa na kiredo, akaniambia ataniwekea kiredo ya 10. Credit ya 10. Yeah? Simu yangu ya 6,000 ilienda hivyo. Jodak ywak ni jonjoregi gin rowere mamaraga, mang'enygi osebedo ka kwecho e chuny boma to moko bende gin jogo marwakore maler mang'eyo kaponi gin jonjore magetogi tek ahinya. Ni watu wameng'ara bwana. Ukikutana nao unafikiria ni uka wenzako. Ukitembea hivi bwana unasikia umeshikwa. Wako na visu. Utafanya aje? Ni vijana wadogo bado below 20 years. Chalma kama osebed ka ikelo kod nok mar taya makelo lere moko kuom konde mag chuny boma ni ma osebedo ka hinyo jodak ahinya to mago mawuok e tich ka saa oselewo. Kiangalia kama pale Thuli hakuna lights, so unapata hapa nyuma yake hizo watu wanaibiwa sana. En saa 1:30 mar otieno. Achung'e apaya ma Jogoro dachiel kuom apaya ma wachore ni arita mare nok ahinya. To inyalo penjuri ni kuom ng'ano masani korka wuok e tich kendo chung'e bath apaya karito mtoka, arita mare chalo nade? Chal mar monj makamagi mag ang'enge osekelo midhiero ma ochuno oganda jo Kenya chiwo ywak margi e mbui mar monj makinde ka kinde. My friend, kama unaenda Nairobi kuwa armed vizuri, shika karungu yako mzuri fulani weka mahali. It's not safe in town anymore and kuna watoto wanatembea na visu. Wezi niambia nimetoka kazi Kenya nimetafuta ipotele kwa vijana. Jasho yangu inachukuliwa na vijana. So mimi ningedaka serikali take action kwa hiyo mambo inafanya. Tend County ma Nairobi ka hotel negi kod jatend migao mar aluora Geoffrey Mosiria korka kore okwayo tendo obila mapacho ka mondo wamalo kendo jiw chenro mag arita e chuny boma ni ka onyiso jodak kod jowuoth mondo kik bed kod luoro moro amora. But the responsibility of enforcing especially on criminals lies purely with the national police. Ours is a collaboration that as a county government we must work with them. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen kaloso e wach kethruok mar arita e boma ma Nairobi e kinde twak mare mar jukwaa la usalama owacho ni chenro mar arita oseketi mar bero aluora ma Nairobi kendo wacho ni ponono rem nitiere chenro mag obila marito boma ni to sirikal biro keto lokruoge mowinjore. Operations going on those issues in that area, as I told you, Trans Nzoia, even here. Some of those complaints are here about small theft and mugging, and we are going to do something to make sure that that is addressed. And if there is any weakness in terms of operational command, we will redeploy. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Cynthia Onyango kuom kawo thuolo e dier otieno mar mondo mi losnwa lipot.